Koro ayie gi Zablon to gi Morin kuom siemo lwetgi ir sirikal. Wan mwabet kani wagoga mbaka gima wanyalo loso ne sirikal mondo mi bugo mane Zablon wachocha opong'e onge. Koro an be abiro manajiwo gi niya sirikal mondo oywa soksi gi malo mondo bugo nikech adier ma Nyasaye nitie gik mok nyal rito. Somo mar nyithindo ok nyal rito, chiembe nyithindo ok nyal rito. Nitie gik ma nyal rito. Ok ang'e gi maber, lakini king'iyo maber to gik moko ariyogo to ok anyal rito. Mar ariyo, adwa wuoyo kuom somo manono ma ok chul. Ndalo machon kabisa, hundreds of years ago, joma ne chiwo education ne gin Jesuits, jo Catholic ma morwako kandhe moko, to ni puonjo mana joma nomeo manene gi pesa. Paro mar somo manono mechulo gi pesa solro mar osuru obiro bang'e. Omiyo e pach joma ng'eny pod ji neno ni somo onego bed ni ichiwo ne joma nigi pesa kende. Nitie joma nitie gi school of thought no. To nitiere joma neno ni somo en a public good. Public good nyaka bed provided for free 100%. To ka in a situation ma Kenya nitie, miyudo ka wasedak chiegni 20 ka watiyo gi pesa maonge go consistently, emomiyo kama wabete ni wan gi gowi mar 11 trillion. Kendo dhi malo ok oduog piny. To sani chudo to koro seromo mar 11 trillion cha. Oromo. Koro pes mwasolo mang'eny dhi e chudo no. Gino nyeja ne CS Mbadi o explain maber kabisa. Siling 10, siling 6 dhi e chudo mar pupo. Koro wadongi siling 4. Mano e kaka en. That is the way it is. Ma onge mbaka moro mwanyalo goyo ni wanyalo bedo gi mibadhi moro mar hepo. Siling 6 e wi 10 no nyaka chul en ok onyal rito. Ko rito to wabiro bedo gi consequence mane osiepewa ma piny South Africa kaendi gi jogi luongo nang'o piny ni luongo nang'o yo wil kode matin nobedo go ma koro joma nochiwo hola koro chako kawo piny bedo margi, airport gikawo, ports gikawo, ang'o gikawo, koro kelo wich kuot. Koro kama wantie mokwongo nyaka wabed joma hore, ok machuny gi liet mako neno ka koro budget mar education ok oromo to ni wachalo joma siayo ne Yesu ni gure ok wanyal guro sirikal, nyaka wawach negi to wawacho negi ka ging'eyo niya kotamogi to ndalo biro nyime ka ma bende wanyalo yiero sirikal machielo. To ok wanyal keto niya ni wan sirikal ok omiyowa budget moromo mar education, wagol gi sani. Ka usegolo gi sani kaito. Mar ariyo, anarango maber somo manono kane Kibaki odonje loch. Kibaki ne nigi paro maler kabisa. Yaw school, nyithindo donjo 1.2 million. Free primary education. Free. 100%. Idhi adhiya, tidonjo, bugi moro matine ma intiego, ipuonjori. Class 1 2 3 iseng'e somo, bende somo gi ndiko e gima important e basic education. Pythagoras theorem onge gimitimo go kaka wan jopuonj ma puonjo agriculture gi biology. Pythagoras theorem chano. To bodmas bukoni. Kata bodmas to nitie kaka konyi kidwa riwo kwano. To mago gik mipuonjori nyaka gimoro class 8 ka. Important, very important. Basic education. Kiseyudo basic education, koro ing'iyo kaka progression notimore. An nang'iye, aneno ni Kibaki norwako nyathi 1.2 million 2002. 8 years later, I think around 900,000 manotimo penj mar class 8. Ne wan gi lal
mar over 200,000. Negidikani. Koro anakia penjo maduong'. kuma gidhiye takia tang'eyo ni wan gi problem mar teenage pregnancy or early age pregnancy for girls, which is terrible. It is a pandemic in some counties particularly. To bang' mano, bang' higni 4 aneno ka form 4 nyithindo motimo penj gin around 600-700. Kanyo bende wabede gi lal. Ma ingeni nyaka form 4 pod en basic education offered for free. Kibaki offer it for free for 10 years. Uhuru be offer it for free for 10 years. Dr. William Ruto be offer it for free with suggestions for mondo dano chul examination fee wabro wacho bange. Koro kaito angio 4 years later 150,000 around there, no transition board on the university. Kaito another 4 years later, you look around 100,000, 70 to 100,000. Or graduate gi degree, gi diploma, gi certificate. Koro, ma ineno ni kapo ni wadwaro ni somo ma free obed effective. To nyaka wabed gi policies magad against dropout and also guide completion rates. Nikech budget managoyo ka 1.2 million children donjo. Kagi said dropout 200,000.